koda weche ma wadhigo nyime kaeri kagikone kaunti ma Migori oyudo spika manyien Christopher Rosana ema oyier kaka spika manyien mar od bura ma Migori bang' yudo ombulu 45 ka Francis Ndar biro e thuolo mar ariyo kod ombulu 13 e yiero mane MCS 59 ne olute ombulu. Kendo wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Migori kama watudore koda ripota marwa George Juma mabende osebedo kaluonwa machiegni wach mar yiero spika mar kaunti ma Migori. Juma kinyalo winjowa nyalo mana lero to chenro mar luto ombulu kata mar yiero spika manyien mar od bura ma Migori no chalo nade to tok kose lando duoko jopiny oyie kod spika manyien koso weche chalo nade machiegni. Erokamano Simpros winji makare na dieri ni od bura ma Migori oyudo spika no manyien Christopher Rosana ama bende ne olandi jaloch bang' yudo ombulu maromo 45 ka iriwo ka ipimo kod ombulu duto ma ogo kod MCS maromo ombulu 59 ka namba 2 mare en Francis Ndar ma bende oyudo ombulu 13 ka namba 3 mare en Alan Mungera ma bende oyudo ombulu 1. Ji mane wuok oko bende ne ogone gi ombulu ne gin ji maromo 11 ma bende kino ng'iyo jomodong' ma koro dong' ji maromo 8 oyudo ombulu nono e chenro mar nitimo bando ma Migori. Kapok wachopo kanyo odiochieng' manyien waneno kan ne nitie jolar kom ni 12 kata kamano jaod bura machon ma Suna West Joseph Obiro Ndiege nyowuok oko e laro kom ni kendo nyolanda yanga ne osiro Christopher Rosana nyigeno ne piem mager ne dhi bet e kindgi kata mano waneno kan Ndiege kono wuok mondo kono we thuolo Rosana bende koro ne olanda kaka jaloch. Kwang'iyo lipot mowuok e assembly wacho ni kuom kwan ji duto mane okawo form mar manyo spika ne ji maromo 51 ka bende giko mar oro duoko ji maromo 18 ema ne ochwalo forms gi mondo omigi thuolo. Kata kamano kane ochiek gi nitie joma bende ne ok ochopo rang'iny mar manyo kom ni mar spika kendo ji 18 gi ne ochungi makoro nowuok kod ji manyaka sani koro 11 mane igone gi ombulu odiochieng' ma kawuono. Mae nyiso ni Rosana koro bedo spika mar 4 mar od bura ni ma Migori. Wang'e ne spika mokwongo ne en Gordon Ogola ma bende ok nobulo ng'or. Ka mar ariyo ne en Boaz Okoth ma bende ne otiyo kuom kinde moko en bende MCS ne ogole oko. Ka bende mar adek ma bende koro kane Rosana pok okawo kare en Charles Owino Likowa ma bende MCS nogolo oko ka koro tiyo kinde maromo higa achiel kod nus kende. Ka bende spika gi mosebed ka igolo osebed ka MCS tedo gi kod keth mopogore opogore. Kaachiel maduong' en ni gin speakers mang'eny gi osebedo ka ng'iyo maslahi margi ngima margi kaka MCS kama achiel kuom keth ma gisebedo ka giwacho. Wawinjo ka Rosana seche ma bende koro ne ochiwo twak mare bang' koselande kaka jaloch. Owacho ni achiel kuom gima bende koro dhi ng'iyo en maslahi mag jood bura kata MCS mag od bura ni kendo ng'iyo ne chike bende koro riti e od bura ni ma Migori. Ka wapimo yiero ma kawuono kod yiero mokalo waneno ka kwe ne nitiere kinde mathoth kata kamano waneno ka obila bende ne okwor kar kwan gi e od bura ni ma bende ne omiyo chenro gi ne otim kod kwe ka ipimo kod kinde mokalo bende e kinde mitimo yiero machal koda mae koko osebedo ka bedo koni kod koni. Penjo maduong' bende koro oganda osebedo ka koro penjo ma bende gimedo dhi penjo en ni od bura ni ma Migori osebedo ka loko speakers gi. Wan gi spika mar 4 bende spika mar 4 ni dhi bedo kendo dhi tayo chenro gi e yo ma bende ok adhi no ka loko kata koko dhi bedo e od bura ni kendo nikech kingo od bura ma Migori ki ipime kod mamoko wayudo ni spikni ma osebedo nyaka sani koro gin spikni 4 mako jolo ka koro mako jolo bende osebedo gin manyalo romo 2. Wanya paro kinde mokalo kinde mane ogol Boaz Okoth kaka spika George Duro bende en MC makala kanyarwa nobedo kaka spika mako jolo nyaka koro kane itimo yiero mar higa mar 2012 ka nogol Owino Likowa ne waneno ka MC maka Ler Thomas Akungo nobedo spika mar kojolo kuom dala achiel mano seche 24 ka bende nowuok ogo bade piny ne omako mana komno ka bende nowach ne komno ken kom mayot en kom bende liet kata wuon ka kinde mandala achiel obedo no nowinjo pek mare. Sani koro gande kaunti ma Migori koro keto wang'gi ni to bende lokruok ma bende MC osebedo ka dwaro bende dhi kel kod spika manyien Christopher Rosana ma bende nyaka sano bedo spika kane pok obedo spika ne en jatend migawo no mar pi e kaunti ma Migori bende nyotiyo nyaka koro nyogwe tawo mondo koro many lemo mar kom mar spika e kaunti ma Migori ma otelo ne tiyo mare lemo no mar jatend migawo mar pi no tiyo kaka jagoro maduong' mar kaunti ma Migori kin ten governor Okoth Obado kinde mar higni 10 mokalo. Ka bende nyaka sani MCS wacho ni gintie kod geno mare
gintie kod geno mathoth ni osebiro kod lony e yorego mag tijego mag piny owacho kata bede apises madongo dongo ka gintie kod geno ni onyalo kelo lokruok kendo giikore mar tiyo kodgi machiegni maneno ni kaunti ma Migori koro bedo kod lokruok mondo koro kik bed kaunti ma kinde ka kinde nitie koko tiloko telo to ahinya e od bando ma Migori to moloyo te komno mar spika. Pod wago tach ka mar ng'iyo ni to chenro dhi chalo nade bang' ka koro sano osekawo muma, bende lokruok ma MCS biro ka koro manyo bende idhi chopi, to kok chopi en okang' mane machielo mabende koro MCS e kaunti ma Migori koro dhi kawo. Erokamano ahinya Jo Juma kuom ripot mar Aria kendo malerno. Kata wan wadwa ni mondo wane ane ni to wang' ni Jo Migori biro bedo kata biro bulo ng'oro kod spika achiel koso wach chalre okinyi godhiambo. Ka kamano erokamano ahinya, wadhi nyime kod weche manyien. Nyakoromogi gie sani wadwaro mondo mi wamodh pi matin mar mondo mi wadhi e duka. Ka waduogo gi weche mamoko, kik idhi mabor. Looking for the perfect staycation that combines comfort,